Romo kanyo sa biro mar odiochieng' maber mar chien tarik 29 dwe mar adek higa mar 2023 kamoro amora mintiere rwakni machiegni e weche magwa manyien mag Migago. Kamokwongo to yud weche maomiyo pek. Gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o olando chungo ng'anyo e bomano kowacho ni gibiro riwore gi jong'anyo e boma ma Nairobi. Ng'ato ka ng'ato okaw ratiche e yo maler kalure gi chike moko ketho ne nyawadgi mare. Riwruok makedo ne ratiro medo kwedo tulo mamuoch e kinde mag ng'anyo mitimo e pacho ka. Jatend Migago Kithure Kindiki oyanga ka jatend Migago matije ber moloyo gi atamalo 26 ka Moses Kuria kod Aden Duale to omiya atamalo 3 kaluwore kod lipod paro mar Tifa e wi sirkand Kenya Kwanza. Nyakoro mga jong machiegni weche gi yo madimba bed kodwa nyake giko mar weche mago manyien mag Migago kama taye chenro ni nyinga en Sharon Ongao. Kwa chako ni jatend piny William Ruto owacho ni ng'ata ma ibiro juki ka ketho mwandu ji e kinde ng'anyo ibiro maki. Kane olose kinde romo e piny Jamana, Ruto manie limbe kono onyiso kuyo kaluwore gi kethruok mag mwandu matimore e kinde mang'anyo dhi nyime. Ka olero ni jogo matiyo gi chenro makamano e timo kuo ibiro maki gi obila kendo ibiro kawnegi ondamo mano mar chik. Kenya is a democratic country and our democratic credentials stand out in the African continent. We had the most transparent, the best election acclaimed by all the observers, whether EU, whether Africa Union, whether USAID, and all the actors that were present in that election. What is going on in Kenya is the usual challenges of democracy, where people want to challenge the rule of law. My position as president is that the property, the lives, the businesses of everybody, Kenyans and foreigners, will be protected by the government of Kenya. All those involved in criminal activity, whoever they are, irrespective of who they are, what their status is, will be brought to book. It is unthinkable for any government to participate in the destruction of property of citizens. I want to tell you, as I tell Kenyans and members of the global community, that the government of Kenya will make sure that the property and lives of all Kenyans, including our visitors, will be protected. Nyakoro mga jong kwa dhi nyime ni Governor County ma Kisumu Ngira Anyang' Nyong'o ochungo ng'anyo mag Azimio mosebedo katimore e county no. Nyong'o wacho ni negi bedo gi winjruok gi tend Azimio ni gibiro bedo ka giruore gi jong'anyo mamoko e chuny boma ma Nairobi komedo jiwo jodak mago mantiere county ma Kisumu mondo ne ni otiyo gi obila kendo gimedo nyaya arita kwe. Gisa nyakoro mga jong wadhi tudra achiel kachiel gi jafwambo marwa e county ma Kisumu Millicent Adhiambo e yor sime. Millicent, mana kinyalo winja nyaka sani milome makama ka ichiwo mana kinyalo porone japiny wach kotenore kod milome ni makoro ng'anyo makamago chunga e boma ma Nairobi. Pero kama na Sharon, boma ma Kisumu kae ndiye wach masani oseyangore mabende en wach mane Gavana ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o noyange yor andika mar oboke ka wacho ni chakre sani ng'anyo duto mabende oseneno pacho kae ndi jo Kisumu nosebedo achiel kuom jogo mabende ne wuok oko ka bende konyo e kedo kod ng'anyo mar kedo kod pek mar ngima kaachiel kod rochruok mag yiero ma ilieko kod ogai mar Azimio kata jotend riwruok e bwo riwruok mar Azimio. Nyong'o owacho wachno ero kaluwore ni chal kagima kaka ng'anyo machielo mokwongo noneno chieng' okich ka nochak ng'anyo pacho kaendi e kaunti ma Kisumu nitiere mwandu ma bende ne okethi ma bende ng'anyo mane otimore e tielo mar ariyo ma chieng' okich juma niendi
bende noyudo ni ka nitie jogo mano hinyore kod jogo mabende ne owito ngimagi e ng'anyo makamano. Bang'e no endi Nyong'o noyango oboke ka owacho ni chakre sani oganda ma Kisumo biro bedo e ng'anyo. Kata kamano ng'anyogo ok bi tim e kaunti ma Kisumu kata boma ma Kisumu. Ogandago biro dhi nyaka e boma ma Nairobi mondo mi giriwre kanyakla kod jo Kenya mamoko ma bende nie ng'wech achiel kod riwruok mar Azimio e kedo kod piny Kenya yor pek mar ngima kod rochruok e weche mag yiero mokadho mondo mi ging'any Nairobi, ka iwacho ni ng'anyo ma oluong kod piny mangima olero kanyo ni en mano manoluong Nairobi. Wacho ni wach ma kamano en wach mane oyango bang' timo lalruok kendo mbeko kod jotelo e bwo riwruok mar Azimio kotelnegi kod Raila Odinga ma bende ne omiyo gichopo e okang' ma kamano, ka owacho ni chakre sani ok gibi yie ne oganda ka ng'anyo e chuny boma ma Kisumu kaendi, to oganda biro riwore kod ji mamoko Nairobi. Koro wakia ni okang' ma kamano to obiro chakore odiochieng' ma kawuono kitero ogandago ma bende nigi siso mar konyo e kedo gi wach ng'anyo, koso ibiro time e yo machalo nade. Kata kamano warito neno ni to oganda ma jo Kisumo koting'o kod wach ma kamae gin gibiro kawe e yo mane, to bende gibiro chik kaka ong'adnegi kata ogol kod gavana margi e kaunti niendi. Warito neno mago kaka magi weche bende koka pod wuok awiya wiyo, gin weche ma koka pod landore e jopiny, pok wang'e jopiny to bende biro wacho ang'o e wi wachno. En wach ma bende owuok apoya nono, ma bende en wach ma koro oseyango ni jo Kisumu kaendi chakre sani ng'anyo makiny, ng'anyo duto bende mabiro mabiro telo mabiro luwo makiny, chal ni koro gibiro riwore mana gi jo Nairobi. Mane wach bende otucho kae Sharon, pod wanyonore mondo wawinj ni to bang' maendi gavana koseloso jopiny to dwa wacho ang'o. Gin be giyie gi wachno koso gin bende gin gi pachgi moro, Sharon? Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Wawinji e yo makare. Nyakwar Mgajwang' mano jafwambo marwa Millicent Adhiambo achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu. Wach ma bende biro bedo koluwo odiochieng' ma kawuono en milome ma bende gavana e kaunti ma Kisumu mano Profesa Peter Anyang' Nyong'o chiwo ni ng'anyo koro ochung mane kaunti ma Kisumu, ka bende okwayo johera mago mag kweth mag Azimio e kaunti ma Kisumu ma bende dwaro ng'anyo mar mondo mi oriwre gi jowetegi mano e boma ma Nairobi. Wacho ni winjruok ma kamano ne gichope bang' romo mopogore opogore ma bende negitimo kod tend kweth mano mar Azimio. Kopogore gi manya Nyakwar Mgajwang', duol mochung' ne kedo ne ratiro mag oganda e pacho kae KNCHR koro kwayo oganda duto mondo orit ratiro mar ng'ato ka ng'ato, ahinya to e kinde ng'anyo mibago gi kweth mar Azimio e pacho kae. KNCHR okwedo rocho ratiro mag oganda e yore mopogore opogore moseneno nyaka ne Azimio chak bago ng'anyo e pacho ka. Kane leso gi jofwambo, jakom mar KNCHR Roslyn Odede wacho ni nyalore mondo ng'ato ka ng'ato oyud ratiche moko rocho ratiro mar nyawadgi. KNCHR okoyo duol mar IPOA kod mano mar NPS mano National Police Service mondo non thoe mosebetie nyaka ne ng'anyo chakre mondo okaw okang' mar chuk ne joma oyud gi ketho makamago. Mane odino negi kibira momayo gi gik gi mohinyogi. Mae notimre ne local media nyaka jo media manoa oko. Ng'ato ka ng'ato okaw ratiche e yo maler kalure gi chike moko ketho ne nyawadgi mare. Kopogore gi manya Nyakwar Mgajwang', jodolo mawuok e kanise mopogore opogore omedo kwayo jatelo ma pacho ka mondo ti kod twak mar kelo winjruok e kindegi kendo gitiek ng'anyo madhi nyime e pacho ka. E twak gi jofwambo, jodolo go kokalo e ote margi mane osom kod Bishop Jonah Obonyo. Giwacho ni jo Kenya nyaka yaw wang'gi kendo giket piny Kenya mokwongo mar nyiso dwaro margi. Ginyiso no bila mar mondo mi olu chike kinde ma gichiwo arita kendo kigiti kod telo mathoth manyalo kelo hinyruok ne jopiny. E kinde no bende gijiwo rowere mondo kik yie ti kodgi e weche manyalo rocho kwe ma osebedo e pacho kae. Tumekuwa na tukio la wahuni ama watu wabaya kuingilia mali ya Northlands Farm na East Africa Spectre kati ya mali zingine za watu hapa nchini. Ijapo katiba inakubalia maandamano kwa mwananchi yeyote, tunahisi ya kwamba maandamano kwa sasa sio ndio suluhisho kwa shida zetu ambazo tunakumbana nazo katika nchi yetu. Tunaweza tukatumia mbinu zingine tofauti, hata kutumia vipengele tofauti katika nchi kuleta suluhisho
ya matatizo tulio nayo. Kopogre gi manya kwa Ramogi jwanga tiri weche matimre kaunti ma Siaya. Nyasi makende marwako ayanga ugunja kaka municipality ibago odiochieng' ma kawuono e kar od burano. Nyasi no otele kod gavana ma Siaya James Orengo kotene kod jotelo mopogore opogore ma kaunti no. Gisana datudra gi nyawadwa Amolo mano Jamola achiel kachiel kowuok e kaunti ma Siaya osebedo koluonwa romo no. Onyalo mana nyiso matuta Amolo kinyalo mana winja e yor ong'we yamo. Nyasi makamano osechopo kanye? Erokamano inya Sharon, mana kaka iwacho gie sani wantiere od kar chung' od bura ma Ugunja kendo gie sani mae wanie nyasi ma obag Nyasanda Vocational Training Center kama emobagie nyasi mano mar yao ayanga kata chuogo ayanga kar boma ma Ugunja kaka municipality kendo ibiro paro ni Siaya County nyocha ni gama mana gi municipal achiel kende koro komed boma ma Ugunja kachiel gi Bondo manyocha ne omi chata kendo gavana Orengo ne ochuo koke chata go eko jumba dek mokalo koro odiochieng' ma kawuono en mano ma iyango gidhi chako ayanga chenro mar keto boma ma Ugunja ni eri kaka municipal kendo gie sani en chenro madhi nyime mak mana ni jopiny oseyuoro mang'eny to gavana Orengo kachiel gi wende pod irito mondo odonje kar romo kata kar tiegruok ma Nyasanda kai kendo ibiro paro Sharon ni chuok boma ma Ugunja kaka municipality koro biro miyo chenro mag dongruok biro medore e boma ma Ugunja kai kendo mana kanyalo wacho ni matin ma en chenro mano mabiro miyo boma ma Ugunja koro bedo ni onyalo chung' kar kende mondo bed no nyalo kata nyaka ywayo omenda mag dongruok ahinya to kowuok kuom jochiw mwandu mamoko. Bende igeno ni moko kuom dongruoge ma igeno ni chuok boma ma Ugunja kaka municipal biro kelo gin mago kaka mag ler mar boma no chenro mag dir boma ni ibiro pange manyien iyudo ka chenro mar gedo mag apaya makagi kacha madonje dir boma ni kata mawuok bende ibiro gero koluwore gi ni koro sani obiro bedo ni en thuolo mar manyo omuom mag dongruok kien. Bende ibiro yudo ni dongruok mar boma ni kose pange manyien biro bende chiwo thuolo mar joket mwandu mamoko Sharon kose pange to obiro chiwo thuolo mar neno ni joket mwandu obiro kamago e gik ma igeno kawuono kendo thuolo mochuok ne wawuoyo gi moko kuom jopiny kae kendo gin gi mor mokalo ni mar gigeno ni chenro mopogore opogore mag dongruok biro Sharon. Erokamano ahinya Jamola wawinjo yo makare nyakwa Ramogi jwang' mana jafwambo marwa Jamola achiel kachiel kowuok e kaunti ma Siaya ka bende kiny makata mno odiochieng' ma kawuono obiro bedo koluwonwa wach mano ma bende koro Ugunja ibiro ket kaka municipal. Parni koro kaunti ma Siaya ibiro bedo gi municipal adek mano municipal ma Ugunja wantiere gi Bondo kanyakla kod Siaya town. Kopogre gi kaunti ma Siaya tiri nyaka kaunti ma Migori. MCA ma North Kanyamkago George Omamba kod mano mar West Kanyamkago Peter Mijungu ne omonji kod kweth mag ojende e od bura ma Migori odhiambo ma nyoro e gino mitudo gi chopo margi e limbe mar jatend piny William Ruto e gwenge mag Uriri juma mokalo. Juma nigi mathoth e monjno manotimre e od bura ma Migori. Bang' bedo kod yo ma jumbe ariyo, MCAs mag obone ma Migori ne oduogo mondo dhi nyime kod twak margi e od burani. MCS gi ne omolo e od burani kendo ne ochako twak margi kar 8:30 mar odiochieng'. E seche ma twak ne dhi nyime, MMC ma North Kanyamkago George Omamba kaachiel kod nyawadgi ma West Kanyamkago Peter Mijungu ne owuok oko matin mar timo lalruok. Mae seche ma kwethno mag ojende ne opiyo kuomgi kod gocho ka bendo bila ema ne oresogi. They planned to attack us. I tried to seek refuge in the clerk's office. That is where I stayed for the rest of the time until the police officers came to evacuate me. Bunge e kama obedo uriti ma oloyo kamora mora e piny ka. To ka koro ng'ato nyalo access magowa e bunge matiende ni kar ng'ani kata oyudwa kamoro to nyalo gowa. MCS ariyogi mowuok e subkonto ma Uriri manoyudo gocho wacho ni monjgi obiro kaluwore kod okang' mande ne gikawo mar chopro mane obagi kod jatend piny Kenya William Ruto e subkonto ma Uriri. Kama nooronwa jonjore moko mondo obi ogowa kendo gin mana joma wang'eyo. Tegowa nikech weche moko ma wasebedo kwa light e bunge ma samoro ok dhi maber kendo wadwa no dhi maber. Tegowa nikech nyocha warwako president
Uriri manokelo nwa dongruok kendo ne oker siasa. We are aware these are rumors that have been going around that since the president of the Republic of Kenya came to Uriri, there was a scheme to remove some of us from committees. MCA no Manoth Kanyamkago Jojo Mamba wacho ni monjgi en gino machal ka gima ne opangi ka wacho ni kata seche mane ochopo e od burano ne ochich. Ok nyal gowa ni nikech wa welcome the president to security bende ok dwa miyo wa proper care mane idwaro. Ne wa report wachni kane wawinje onge action mane okaw. MCS bende koro sendiko dhoggi ka obila oramo ni koro kata gogi tok gibiloko chung margi. How on earth? Ere kaka dang wawe mokwa deal gi MP wa. So samoro the award na I need to be there. Samoro the award Mheshimiwa Mijungu needs to be there. Koro yoro wa jogo mondo biogowa. No amount of intimidation will make me to fear discharging my duties as a representative of the people of West Kanyamkago. Huko walipata watu kama 50 ambaye hawatoshi kuwa compound ya assembly wakiwa huko, na waka-attack MCA moja anaitwa George Omamba, MCA North Kanyamgago. So walimtupia mawe kapiga kichwa, lakini askari wakiwa hapo wakazuia. Hatua itachukuliwa kwa ile watu waliweza kuingia huko, watakamatwa. Etwak margi e kinde limbe jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Migori, MCS gi ne oyango ne gisiro jatend piny Kenya. Od bura ma Migori bende ne ogolo ward ma Central Kanyamkago Eunice Odi kod man ma North Kamagambo Collins Osewe e bedo jokanyo mag aputno mar spika ma bende ong'ere kaka speaker panel. MCS ariyogi ma bende ogolo lemoni bende ne ochopo e romo mar jatend piny Kenya William Ruto e gwego ma Uriri. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kopogre gi manyako Ramogi Juanga en ni riwruok mag okinde mag piny ngima kata ICJ osayo ng'anyo mosebedo katimore pachoka ka gikwedo timbe mag kweth maundu manonene pachoka e ng'anyo mar wuok tich mar jumani. Gikwayo Uganda mondo obed gi kwe ka ging'anyo ka gikwayo jatend piny mondo riwi Uganda kanyakla mondo ng'anyo mosebedo katimore ochungi. ICJ wacho ni ng'anyo moseneno e pachoka chal ka ng'anyo manonene tulo mane okwako e pachoka e higa mar 2007. Bende giseyo dwaro mar jatend Migago mar arita kwe Kithure Kindiki mar chwalo paro mar loko chik ahinya to motenre gi ng'anyo ma bende ne giseyo e okang' mager. Monj ma bende kweth mapoko yangi mano ma bende nomonjo godo jofwambo bende giseyo ka bende giwacho ni nitiere chik ma bende tayo jofwambo e pachoka. The protests closely mirror the events of the post-election violence in 2007, where political incitement led to atrocity crimes that resulted in mass killing, sexual and gender-based violence, grave injuries, and internal displacement of masses. And this triggered the jurisdiction of the International Criminal Court. ICJ Kenya is also alarmed by the statements of Professor Kithure Kindiki, Cabinet Secretary to the Ministry of Interior and National Coordination, that he would present to Parliament proposals to alter the Public Order Management Act, many of which are unlawful. Kopogre gi manyako Ramogi Juanga bende parni kambi matimo nonro mar tifa okoni jo Kenya winjo mapek mar ochumi gi atamalo 48 ka kech tong' wan Oganda kod atamalo 23 ka onge mar tich bende en midhiero maduong' e kind jo Kenya kod kwan atamalo 13. Tifa okoni piny owacho okoso chopo singo mare kendo johera mag Azimio se mokalo. E ripod no bende oyango ni moko kuom jotend migepe mosene katiyo nyaka ne gidonje apisi gin Professor Kithure Kindiki ma bende otelo kod kwan atamalo 26 kilwe kod Ezekiel Machogu kod kwan atamalo 10. Musalia Mudavadi bende obire namba mar 3 kod kwan atamalo 4. We asked people their education level, we asked if they were married or not, their marital status, their hali ajira nini, and then we also asked them if there's any political coalition you support, which one is that? So each one of these 2,065 respondents
we could valisha them with a fulana, with a jersey, so we know whether they are Kenya Kwanza supporters or Azimio supporters, or they don't support any. And that allows us to do a correlation calculation so that we can show you for these three groupings as well as total how people answered certain questions. Do you not see that Azimio leadership is even refusing to recognize the Kenya Kwanza government as legitimately elected? I mean, there's a big debate out there. Nyakwaromoge jonko pogre gi mano ne weche mag kuyo eneni jod bura mabanisa moluor kulo mali masana owito ngimane tok masira marapaya manotimore chieng' ngeso tarik 25 mar dweni. Kulo wachore ni noyudo masira kar dak ma South B bura Nairobi kane owito ngimane okinyi makawuono koyudo thieth e osiptal ma Aga Khan. Kulo ne nitiere tielo mar ariyo kaka jaod bura mabanisa kano donjo mokwongo e higa mar 2017 kokalo e otiko mar Economic Freedom Party kata EFP ka higa mokalo noyiere kendo kokalo e duond bura mar UDM. Moluor Kula Malim idhi ik kawuono e kar iko mar Josalama mano mantiere Lang'ata bura Nairobi. Nyakwaromoge jwang' jotelo mopogore pod medo oro ote maglit kod kuyo na nyuola mar Kulo Malim mabende jaod bura mano mabanisa. Banisa en achiel kuom od kar chung' od bura auchiel mano mantiere county mano Mandera. Dakika benane no kanyo kosekalo 20 tok saa 7 mar odiechieng'. Yiena mar mondo miaka yo mokwongo e chenro makama aduogo gi mathoth mane chenro mar Migago kikidhi mabora. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiechieng' kodiechieng'. Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen ovale onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani, kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Onego wachung' kachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato miero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno miero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 773 kata 0785 40 3820. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Nyanyakaji e jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno wasani. Winjane janyuol. Janyuol ngima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimi to ni winje maber. Yudo danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng'. Ibonuo chakre saa 7 otieno mane Ramogi TV. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners,
64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Nyakwaromuga jwang dakika en 24 tok sa biro mar odiochieng' pod wadhi nyime gi weche manyien okang' mar ariyo. Par nyalo riwori kodwa e weche manyien kioronwa ote lai magwa magote machuok 3-600 mbui mar Facebook bende wanyonre wantiere achiel kachiel mano e Ramogi TV. Kwadhi nyime gi weche manyien en ni riwruok mar jolweny moserutaya mawuok e kaunti ma Siaya oyango ni gichiwore mar konyo e weche mag telo e kaunti ma Siaya kaka yo mar jiwo winjruok e kind jotelo. Ka gilose skul primar ma Karapul e boma ma Siaya bang' chenro mar pidho yien. Jolweny go machon mawuok e kar chung od bura ma Lego Usonga okoni bedo ni ne giserutaya ok nyis ni giol. Gikoni bende ne gichiwore mar chwalo lony mane giyude kinde mane gitiyo kaka jolweny kotenore gi rito alwora. I also pray for the headmaster. I'm going to reap lots and lots of fruit. There's also the media who have taken the coverage in this. Akwayo ne county government ma Siaya mondo ging'e ne waritaya to podo kwa all one egweng one senior citizens mane county koro ging'e ni wantie pil mara ni nyithindo kata kod joma dongo kata gu members wa pidhi yien kibeti tiend yath tiwinjo kibet kamo kwe. Kora kwayo ni nyathi ka nyathi kichopi dala kikwal pesa kwa baba unombi pesa ipidhi yath. Kopogore gi Nyakwaromuga jonga tire nyake kaunti ma Kisii. Jodito mopogore Migago mar thieth kachiel kod riwruoge mamoko obago romo mar timo nonro matut ewi medruok mag tuoche iye ma oiu kachiel kod lwenje mag udi e kaunti ma Kisii. Jatend Migago mar weche thieth e kaunti no Leo Bwari olero ni jodito owinjo bi kanyakla e chiwo tiegruok ne jodak makono kaka yo mar duoko piny midhiero makamago. Nonro yango ni gwenge mag Marani gi Mugirango South ema tele midhiero mag iye ma oiu gi lwenje mag udi kabo machage chache gi Kitutu chache otele midhiero mag tuoche kaka okimi. Romo makamano ne okelo jotelo mag doho, obila, riwruoge mag jodak, jofwambo kachiel kod jodito mamoko eneno ni giyudo yo mar tieko midhiero makamago. Counties, especially in teenage pregnancy and even high rates of positivity in HIV. So wasikadau wote na waomba hata ma MCA wote or our leaders tushikane mkono tuweze kuangalia especially those sub counties. The meeting today was to be able to bring stakeholders together, to be able to have a discussion around area of GBV. We are also looking at bringing the media on board so that they can be able to be a key stakeholder in terms of awareness creation in our communities. Nataka kuambia kwamba tunataka kuzuia section gender based violence in Kisii County Government. Mimi Gladys as the Chief Officer of Health na our Minister CCM Leo Gega tunataka kuzuia unyanyapaa ya wasichana na hata wa vijana wanasumbuliwa in terms of section gender based violence. Kowuok kaunti ma Kisii ateri nyaka weche matimore kaunti ma Homa Bay. Kaunti ma Homa Bay ochako gedo mar kar rwako joma sira e osiptal ma Homa Bay. Gedo madhi kawo omenda maromo siling milion 200. Koyango wachno gavana ma Homa Bay Gladys Wanga oyango ni kar thiedhno mar orofa 5 biro bedo gi kar rwako kendo thiedho joma sira e kind hinyruok mamoko ka gedo no dhi kawo dweche maromo 18 mondo rum. Wanga medo ni gedo no en mar jiwo chenro mag thieth e kaunti no kod mamoko maluore. Dala wa jothurwa nyochu yierowa mondo wati ne wachiwo singo ne jopiny. Nyasaye manie polo be noparowa e weche mane ontie mane mag kot. Nyasaye nolal gi weche mag kot. Koro
wan wagone Nyasaye erokamano gima koro dong' kwariwore gi MCAs wagi en tich. We have been taken through this accident and emergency center that will have an outpatient block, that will have imaging area or radiology area, that will have theaters, that will have offices. And Your Excellency, from the Ministry of Health perspective, we are here to walk through the journey with you. Kopogre gi mano, lit gi kuyo okwako gweng' ma Mulwando mantiere kar chung'od bura ma Budalangi e kaunti ma Busia. Banka nyithindo moko 2 wito ngimagi e kisima. Nyithindo go ma johigni 2 kod 3 ne olutore kisima man gi pi mantiere e dala jal moro mantiere Libamba. Masira ma kamano timore seche mane min nyithindo go ne odhi e puodho. Kano yango wachno ruoth ma Bunyala East Location Tom Mudonga okwayo jonyuol mondo beda kicha e kinde ni makoth chwe kendo kigiwe nyithindo kendgi machiegni gi kuonde ma pi ochokore. Ringre nyithindo go ne ochwale kar kano ringre mar Port Victoria mano e kar od thieth makono. Asubuhi nimepigiwa simu na mfumo hapa kwamba watoto 2 wamekufa maji, na nimekimbia nimekuja kuangalia kweli watoto 2 wamekufa. Nyakwar Mugajuang manodoko wach malit maraka siembe ndo sechi ukana nyanne jonyuole kinde mabende koth chwe waneni warito nyithindwa e yo makare. Kopogre gi manatiere nyaka e kaunti Masamburu. Jotelo kaunti Masamburu kotelnegi kod jaod bura Masamburu West na Isula Lesuda. Ochiwo thuolo mar ndalo 3 ne piny owacho mondo non wach nok mar arita ma pod nenore gwengego kata bed ni apedha itimo kod obila e gwengego. Ka kamano to gibiro bago ng'anyo ka gisudo sirikal mondo rakre kod jomaundu masiko katimo monj. Joyce Duor nigi ler mathoth. Pile ka piny oru. Buche magneka kata kuo mag jamni medore e kaunti Masamburu. Magi timore seche mosechwal lipode 2 e wi kuo mar punda e boma ma Aron Lesirima e gwenge mag Loimbongare. Sisi ni wafanyikazi ya hii boma. Wakati saa 4 jana wakara walitulingilia kitu saa 4 ya usiku. Wakaanza kutupiga marisasi. Wakapiga marisasi tukajifisha basi. Wakaanza wakaenda. By saa 4 tulisikia marisasi ikilia, so wakapiga marisasi. So tunaomba serikali at least kama sasa hata mahali kubwa kama hiyo mkubwa wetu kama huyu mwenye alikuwa anafanya kwa Central Bank Aaron Leserima anafahamiwa na je sisi sasa wananchi. So tunataka serikali wachukue hatua at least kwa hii magaidi kwa sababu wametuhangaisha sana. Monj market kod mano mar kuo mar dieka moheo 40 bende osechwal lipot mare e gwenge mag Lolmologa. Mimi ni village herder area ambapo boma hii iko. Sasa wakati tukasikia hatuwezi kutoka. Tunajua iko jeshi, iko GSU, iko KPR, lakini hatukusikia kilio ya bunduki ile na tofauti na ile ambapo ilikuwa milia mbele. Vile boma ilijengwa tu ndio imesuia kidogo tu kwa sababu hiyo ng'ombe ingeenda, na hiyo ng'ombe ni kama 70 sawl ingeenda yote leo. Alomodo ni mianda mbusi 200 jana. Which is very serious. Gino makoro nyayo ichwang e kin jotelo e kaunti no kakoro gimiyo sirikal mamalo ndalo 3 mara kore kod jomaundugo ka kamano to gibago ng'anyo. Mambo ya insecurity hapa. Kuamkia leo mbuzi ya Lolmodoni kule Lolmolog tena ilienda. Mimi napatia serikali ambayo iko Samburu West siku 3. Ng'ombe, mbuzi, mtu akiuliwa hapa tena. Wacha ile maandamano mnaogopa kule Nairobi. Ile maandamano tutafanya hii Maralal. Mtaona ile uchungu sisi wote tuko nayo. Mimi kama mjumbe wa Samburu North nataka kukashifu sana ukosaji wa usalama ambayo iko mpaka Lorian, pali inaitwa Lorian pale Angata na Nyiki. Juzi tulipoteza kijana mmoja hapo hivyo na ni Pokot tu ndo alimuua. Wanalima watu almost 5 or 6 constituencies. Monj mapodi nenore e gwengego koro miyo jodak Masamburu podi odak kod luoro kendo gikwayo sirikal orid kanda e kedo kod jomaundugo. Joyce Duor, Ramogi TV. Nyakwar Mugajuang kowuok e kaunti Masamburu ateri nyaka weche matimore gwenge mag Kwale. Jodak e kaunti ma Kwale koro kwayo kinde mawuok e kaunti no mondo chiwnegi tiegruok e wi chik madwarore e wi nyiew kachiel kod usolo. Kane giloso e boma ma Diani moko kuom kindego olero ni jodak ma Kwale
osebedo gi ywaruok e weche mag lo e kindegi kod jonyiewo. Gino mosemiyogi weg lope makare lalo lopegi. Kata kamano gilero ni gibiro kawo okang' mar konyo jodak manigi buche mag lo e doho mondo giyud ratichgi e yo mawinjore. Ni kumwomba Mwenyezi Mungu jamii. Land issues, watalii vis-a-vis locals imekuwa a big issue. Saa zingine wanakoniwa, la kwanza. La pili, hata locals pia saa zingine wanaibiwa. So ukiwa wa hapa na pia unajaribu ku-protect both locals na pia wale watalii. Tumeona kwamba Kwale kuna shida nyingi ya mashamba, watu wananyukuliwa mashamba bila wao kujua, and they become landless. Umuhimu wa kufanya mentorship kwa the young lawyers ama wale ambao wanataka kujua masuala ya sheria, kwanza ni kuhamasisha watu wote kwamba kujuana na sheria zao. Pili, pia inapatia opportunities kwa wale ambao ni wanatoka shule, kwa mfano kama Kenya School of Law, it's a requirement for them. Nyakora mga juang parni nyalo luwo weche makamagi e TV makako pogre kara mnagi wang jowi mari nyalo luwo weche makamagi e mbui magwa mano kokalo mbui maro mar Facebook iyudo wa Ramogi TV. Ano kamuko kumu bedo chopo kanyo Rosi Nyateng iwacho ni Ramogi TV ler wakwa mana gavana Nyong'o mano gavana ma Kisumu mondo ogol geche matero ji Nairobi kaonge ng'anyo Kisumu. Dala moja polo iwacho ni irito ng'anyo mar odiochieng' makiny mano ng'anyo mar Azimio. Rafiki wuod Ligala Kobiero iwacho ni Ramogi TV mor kendo ler. Iwacho ni Ramogi TV mori kendo ler e gwenge mag Ligala Kabiero. Beranno kanyo Omondi Onunga iwacho ni neno chenro achiel kachiel. Albert Gweya iwacho ni idoma kare kintiere Changamwe e county ma Mombasa. Jared Otieno imena neno ote mar Rafiki Nyakwaro Pondo imbe iwacho ni neno chenro achiel kachiel. Ochali Junior iwacho ni neno chenro achiel kachiel. Andrew Nyakwar Gendi imbe iwacho ni neno chenro achiel kachiel. Moko kuom ben na kasumo paro moko siro paro mabende Anyang' Nyong'o gavana e county ma Kisumu Milome mabende nogolo ni koro ng'anyo ochunga e county mano ma Kisumu. Jogo mabende dwaro ng'anyo e county ma Kisumu kwa mar mondo mi oriwre gi jowetegi mantiere e county ma Nairobi. Jena mar mondo mi akaw yo matin aduogo gi mathoth. Koro wadwa timo grafting. Koro ikawo pala ting'ado go. Kiseng'ado ikete moriere. Maembe nigi yuto kendo chich maembe ok kosi. Wadloso juice bende, nitie mine maloso juice to tere school. Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wager. Kikideu, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai. Kiyudo gimoro e belni to mano kare yano. Gikomba gokinyi safaro sa yawa. Palomino chiena tandora mojonya. Thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra super kiaki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, Budho mara Tiporiti. Michael Onigi DJ Kolo Call Instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night Teacher Beach ka Teacher Beach Sang'wen otieno. Duongi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV
wating'o duondgi, wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyoni kendo wakeloni e chenro mar mine wacho. Sani nyalo dok dala ni koro na divorce na dhi dala. Ok adogi. Sani koro ok an mana politician. Koro an jatich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma, kaka Phoebe Asiyo, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni Wakirima, e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapoko meny, kikibajigoi, tudi koda Jaelieta, ngeso ka ngeso, Sadek Otieno, e mine wacho. Ne wapenjo mine ma pacho kae mondo nyiswa gino magirango e mo mar lotion. Kawuono wadwa pimo kind mo mar lotion manengone ni malo kod mano manengone ogonyore. Ang'o momiyo ichulo omenda mang'eny? Nyiewo Nice and Lovely Body Lotion en yiero makare kendo madeo fuki. Oyomo pien del, ober kendo ibiro here. Yier lotion namba 1 e Kenya kae. Nyakwarumoga jong machiegni kendo wadhi nyime gi weche manyien. Jodak e gweng' Machembe Kibabamche e kaunti ma Kilifi nigi luoro bang' jaduong' gweng' no yudi ka onegi e yo marach. Negino mawachore ni gilaro lo. Familia mar jal manonegi wachore ne omonjgi gi ji mapok oyangore gotieno mar Sadik kendo inyogi marach ka jatich achiel to ne ochwad gi magina. Edric Mwanyonyo mabende en jaduong' gweng' ne owito ngimane kaluwore kod remo manochwer kuome bang' monjno. Anyuola no kod jodak koro sundo piny owacho mondo tim nonro mapiyo mondo achije manotimo tim makamano omaki. Ilikuwa tu kama saa 3:30 tulikuwa tunakula, majambazi wakatuvamia. Walikuwa majambazi watatu, walikuwa wamevaa mask. Hatukuwa jua sababu hatukuwavua mask. But walikuwa, mmoja alikuwa kuna panga, mwingine